investment group kawache managi nyinge no en choko pesa kasto ikete kamoro kasto golo nyinge mabiro konyi e kinde mabiro. Omiyo wakwayo ji duto ket pesa gi e savings mondo wapuonji kaka gibiro tiyo godo. Ramogi TV. Machiegni nyakura Ramogi jwang' chenro mar upinyo ntiere kar kawa danono ane chal mar wach kama wantiere okinyi ma kawuono kawarango ng'anyo mag lakteche. En ng'anyo ma dhi chakore kaluwore kod lendo mano tim kod jagoro maduong' mano mar riwruogno mag lakteche KMPDU. Kanyo ni nyalo bedo kanyo kachakore chieng' manyalo bedo ni timore koso jo kae bende ka pod wayuti nyakura Ramogi jwang'. Okinyi ma kawuono antiere kae kod jalup jagoro maduong' mano mar kod achiel kachiel. Riwruog lakteche juma mokalo ne obwogo chako ng'anyo ni are dwe manyien. Nang'o motimore makoro bende ochako odiochieng' makiny ma en giko dwe mar ariyo. Mano gima duong' mane giwacho kar kanyo migawo ochopo kare margi mar miyo lakteche ma e oboke ruok e osuptende ma pacho ka. KMPDU bende loso sirkal kuom rem chiwo oboke go e kinde malach ahinya. Mae manyalo bedo ni gima duong' ahinya e thor wach ma ichiwo ne weche gi mag ng'anyo kosoyo. Atuda kod jalup jagoro maduong' mano mar KMPDU Daktari Miskellah oyawre daktari kendo machiegni tudi kodwa achiel kachiel. Ikonwa imosi oganda okinyi ma kawuono kata donje TWAK lakteche bago ng'anyo. En ng'anyo ma pod ichan bage koso kiny otimore kaka uchane. Jalup jagoro ne riwruok mar dakteche mar KMPDU omiyo chakre ne weche mag chon chakre higa mar 2010 weche mag thieth osebedo madhi maber ahinya. Omiyo wasebedo kwa wacho ni watimo ng'anyo ni ok watim nikech hero marwa, en nikech sirkal emo ng'anyo responsibility margi. Nikech king'iyo weche mag devolution nowach ni weche mag thieth otim negi devolution, lakini training kata puonjo jo tich mag thieth ok dakteche kende, kata mana nurses, kata mana clinical officers, kata mana laboratories officers, training margi nodong' afya housing ministry masusa na kumecha hotelone. Mar ariyo ne weche mag policies kata kiloso chike ma telo ne weche mag thieth piny ka, mago bende nokwachi ni ne odong' e migawo mar thieth. Ing'e budget mar Kenya kae, pesa mang'eny weche mag thieth dong' e ministry mar health. Budget mokadho bilion 144, 144 billion nodong' e migawo mar thieth. To king'iyo thieth atamalo mokadho 90 ni county. Mazo ni tich pek nopini jo county to pesa nodong' malo. To kipenjo jo ministry to pesa manodong' go 144 billion ni ang'o motimo kode? Koko nyal wuojo ikonyo ji e tiegruok, koko nyal loso policies mabeyo machakre devolution chakre wasetimo strikes mokadho 100 e counties. Omomiyo koro ne wawacho ni nitie dakteche kaka weche mag dakteche, nitie dakteche makosa university motiegre mo graduate kapok omi license kata lesen mar chako thieth kata maneno jotuo. Nitiere higa achiel mochuno ni nyaka idhi itiegri e osiptal, yudi practice kata internship ma idhi ibi osiptal moro mar sirkal tidhi bete mi gik manisomo e sikul cha negi kinyalo timo gin practice to tinga ng'at kata supervisor manyo kaka gitiyo. Internship ni eri ma ochuno, en compulsory ma kapok itime ok nyal neno jotuo, ok nyal goyo tomo moro amora kata orak moro amora kamoro amora. Yeah. To chakre kaka nacho chakre devolution chakre
ma tij ministry ma migao mar thieth onge chieng ma interns kata mana jogo mosetiegre mo graduate posting policy kise graduate kata kise tiegri graduate moromo to ikaw dwe achiel ikaw 1 month tiyori hospital to no aneno kako ne ngingo kodwa bete ka sani masani nitie jogo mane otiko university mkana mbalariany ma Nairobi mane otiko ducha boro mosekadho to impara ni kleo ni ngato idhi university mi graduate ma jodala wuo nyakoro mo yo watimo mos weche go mag tudruok kona kanyo kan chenro poko chako ni wanya bedo gi ngikruok makagi kacha kata kamano daktari iseduogo ka kanyo atimo mos ahinya kuom gino ma otimore kendo sani ka iseduogo wantie kodi achiel kachiel ndi gik mathoth mapuntiere kar ka ma daher mara mondo mi ilero ka dhi mana kama ing'adori kileronwa weche mag internship kanyo kaka chenro osebedo kacha kadhi riwna mano kod wechegi ng'ato penjo kanyo ni ng'anyo mag lakteche ma puonjore odhi kelo ng'ukruok kata ng'ikruok machal nade chenro mag thieth osuptende waduto e piny Kenya. Kono kineno lakteche manie tiegruok gi kata interns gine jogo moting'o weche mag thieth thurkam e level 4, 5 gi 6 gin lakteche madhi 1,200 magi lakteche makutere osiptende makonyo wacho ni the backbone mag public health care level 3, 4, 5 ma level 4, 5, 6 gin interns kono gani kaka sani gionge joma tiegre internship higa mokadho nosetiego higa achiel ma gisedok dala ko gimanyo tijegi mopogre opogre koro osiptende sani odong' ka onge gi lakteche moromo koro jogo matiyo yudo tich mapek omiyo nyiso sirikal ni ka ok inyal oro dakteche kaka chik wacho policy ni after 1 month of graduation sani josetigo dweche 8 ka rito posting dhi chunowa mondo mar thieth wang'e to ere kaka oselewo posting jogi wadhi mi pesa kata treasury openye ni to ang'o momiyo ok uoro pesa kendo migawo mar thieth wacho ni pesa ma pok oornegi to ka wang'e ni ok igo koko racho mar inyalo rochi. Mar ariyo en ni nitie lakteche moko bende modok e ni special masters nyalo thiedho jopinje lakini kana dok e masters sani specialize weche mag joma mine ma specialize weche mag jo sukari tuoche mag surgery kata ipara koro mane sirikal okawo oduogo e skul mondo odhi otiegre weche kata mag kansa kata gichopo e skul mag somo to satimo penj nyisi ni sirikal pok ochulo ni school fees to in sponsorship koro kinyal timo penj koro itami ni itoktim penj ni nuoyo higa ok ni makosa mari makosa ne sponsor ma en migawo mar thieth pok oro pesa mar school fees e mbalariany koro gik moko ariyo gi osemiyo ka kiny wasetimo demonstration kamano ok omiyo sirikal ochiewo mondiko barua mag posting mag intern kata ochulo pesa mag jogo manie mbalariany mar masters dhi chunowa mondo from the 1st of March kata Friday koro wachako miluongo ni go slow nationally koro dakteche te thurka biro bedo dala itiyo matin dok dala matin ino ni go slow mondo ket pressure ne sirikal mondo otim dwacho ka wachono koro en ng'anyo makiny demonstrations then watimo go slow then finally ka gite okolokre ka chap Jose wacho ni nyalo chunowa dipo ka chunowa tim ng'anyo maduong' mar national Laila mano watimo higa mar 2016 they wanted a big strike nitiere thagruok mang'eny mosekethore weche mag thieth thurka ma kata kokot los kata ji kobet nyo gomba ka maber to jopiny omedo hinyre for example Cleo Yang'isi turwa manyakach nyocha paponditi ajali mar barabara otimre ma jalori otumre gi matatu to kikawo jogo oyudo ajali itero hospital ma paponditi bedo ni onge daktari onge yedhe onge ambulance
ma jogo moko nolalo ngimagi e delay ni golie ni Nyasaye oresi mokitho e sin tidhi e osiptal itho osiptal ako doge gimikonyi kata itho kiting'i iteri itori ka ahero kata Kisumu ong'ikruok e weche mag thieth gi mosehinyo jothurwa making'eyo kaka mine matho ka konyre counties wa ok mana kenda Kenya kende Nyanza counties hapana kata mana kuonde moko ng'eyo kaka osiptende bet ma onge kata gi kony maginyalo miyo jopiny wacho no japiny nyaka dhi osiptal mag giwegi private hospital ni piny sani Kenya ka kidaro survive kaka yudo konyruok ka gi jatuo nyaka dhi osiptal mag giwegi magi momiyo koro kata sirikal jo KMPDU wacho ni ok nyal timore maber to dwe mar 5-6 kae waboluongo ni annual delegates conference waboluongo jobura te mag chama mar KMPDU to wapenji ni to thagruok mosebedo ga jotich mag thieth gi thagruok ma jopiny moneno ga jopiny sandre go osiptal ang'o madwa tim mondo chun sirikal mondo ket mijing'o kendo ket teko e weche mag thieth weche mag thieth ministry conference pesa e counties mondo piny mane gima wacho erokamano ahinya piny majatendi mano jagoro maduong' ji Atela ka entiere kaka e studio en ang'o matimore KMPDU ka uloso ka utiere kod interns kata jopuonjre ma to iwo wang'gi kendo uge to ka udhi romo gi jatend migawo mochung' ne wechegi mag thieth Susan Akumicha kaachiel koda joge mane migawo mar thieth to unyiera ubuonja kendo wacho ni ng'anyo gi orumo en ng'anyo mar pimo wi jok ma onego bed ni yudo rakgi kose en ng'anyo mar adieri ni idwaro ni mondo gino ma gidwaro chopo kare. Daktari Dennis Miskellah, ma ok en hango mar wacho ni ng'anyo dhi bedo ariga mokalo to ng'anyo malong'o mosebed kinene counties gin counties moko moluomore 2-3 kuonde moko ema iroche chenro gi mag thieth to mag jopuonjre gi kama gintie. Achiel kuom jogo mabede nitiere kar kanyo 20 ka nichiwo lomi machalo kama kaka mbui ni kama untiere kendo une ma ugera kendo lit no ahinya to bank osechiwo notice ni en ang'o matimore ga ng'anyo ni kiny koso ka nyalo luong niero waloso gik moko ka hospital ng'anyo mag jothieth kata ng'anyo mag daktari dakteche ok en ng'anyo midhi adhiya ithoro dhi adhiya en ng'anyo ma kotimore to nitie ngima malal en ng'anyo ma kotimore to nitie nyathi manyalo tho imiyo manyalo lalo ngimane ni jatuo manyalo yudo complication moro amora kuom lewo mar thieth koro ng'anyo mar jotich mag thieth e gima mabedo ni last resort mag jothieth kata unions sechi unions will negotiate wako mpaka to bageni gi jogo motelo mapenjo to koro waloso weche nade seche ma indiko barua to jatelo migapo mar thieth ok kaw barua ni motegno inyiso gi mondo gior interns e osiptende gi kamano koro nyaka uket notice mar ng'anyo notice no tiyo ni notice miketo ndalo 7 ndalo 14 ndalo 21 no okay, I notice ring for the sake of it. I notice mondo ya lawyer kaya mi ya notice kuna chune mondo ogondo simu kana tu baba ni bia de uru wa gombaka ka ya lo so wa ma ko diketreni wakati pe ngolo so weche baba rute mwadu adogo ondeki ma indata yudo pesa mar chulo school fees mag jo wati grade mag masters ochul onge tiende mondo adhi mbele gi ng'anyo no sikiteka oketo za energy malit ni piny Kenya kae ni kang'ato o threaten kang'ato ko wacho ni dhi timo ng'anyo to kata simbi ok maki kata barupi ok duoke no strike notice no en ok ga buogo en ga mana lero weche ni wando ko jopo tarik makama wabro chako dhi ng'anyo koro in gi ndalo 7 go ndalo 14 go mondo iluogo go mbaka walos weche gi to jatend migawo ma Susan oganyal wuondi en miyo ma sasa mwandiko ne barua mora mora ulungu ga ibura mwalos kata mana jawandiko notice ni no se gocho ni watu wangise ni watu wangni
mbaka moko yo korionge gimome mbaka kwago last time ka jo ro dwe mar achiel no unjire kod nyiso ni dwe mar ariyo idhi oro nyithindo gi kata jogi dakteche mose graduate gi interns gi idhi oro gi hospital ka dwe mar ariyo pok orumo mano ne agreement mano andiko piny mo ore seini dwe mar ariyo ne dhi oro ji koro sani ok nyal go gi bet gi mbaka mora kendo except barua mathin ko abi ni gawo mathin ko dhi ng'anyo odhi demonstrate gi dakteche ma kadho farin wadhi ni wadhi kawo barua mimi wajeni ka barua go kinyo ko yudre kiny koro wadhi to dakteche wa tek turkai ni wachak timo goslo e superintendent seche ma interns gi okoro superintendent ng'ikruok mar thieth bebedo kamano Cleo. Erokamano ahinya. Kar tarik 30 mano dwe mar achiel mano kano wadonjo e dwe mar ariyo kaka bende nitiere ng'anyo ma bende ne obuogo kendo notice manu chiwo bende ne en mar achiel ka dwe achiel nokorumo kata tarik chakno biro mana notice wacho ni jatend migawo mochung' ne weche mag thieth Susana Kumicha obedo kanyo kuromo godo wang'e to dagi romo kode kata kuwacho ni ero mondo gigi ochop kare pono wadhi neno pogruok moro ka nitiere odiochieng' makiny koso kata ka kiny ng'anyo notimre idhi tim e counties mage koso dhi bedo e counties mamoko to moko dhi neno ka chenro mag thieth dhi nyime. Ng'anyo mag interns kaka nang'isi ni interns mano responsibility mar national government ka sirikal maduong'. Oro weche mag interns go weche mag chulo school fees mago gin PJ ministry makiny kwadhi timo ng'anyo wadhi Afya House mantie Nairobi ka dakteche tem interns temo weni ioro Kenya mzima osiptende ma Kenya te dakteche temo wa Maseno University moa Ozema moa Nairobi KU universities go teiga ton gin gite kaguno gutieno gichako wuoth makinyi waromo wachako wuotho achiel kachiel wachomo migawo mar thieth jomo migawo mar pesa to ng'anyo mag dakteche moko ma gito mag chiwo osiptende sani mosetieko internship medical officer kata gi consultant gito wapo chako goslo margi in March now e chakruok mar dwe mar adek mabong'so ni kod jo atimo ng'anyo Nairobi ne interns to onge positive response sirikal pod ok okawo responsibility okawo oporikni e loso weche manyo ng'iso gi Nairobi gi pro yawo goslo kata ng'anyo matindo tindo counties te mondo walos weche mag jogo ma pod otimo internship gini gima lit Cleo mogik ni en ni utamo ng'ato mose graduate ni ok onyal tiyo onge lesen to lesen ni imbe ni bete e barua mondo ni tere timo internship mondo tiek oyud lesen por mano ema miyo problems the fact ni ituono ng'ato barua matore timo internship to internship lesen madi yo Erokamano ageta mantiere kar kae daktari en maneno ni adier uchopo kwan ma opuodhi kod riwruok mochung' ne thieth e piny mangima WHO ma laktar achiel onego bed ni rango jotuo madhi 1,000 kwan ma kamae dwaro mondo Kenya ondik lakteche manyien maromo kata moher 50,000 bende nigi lore kata kopogore gi ndikruok lakteche ma jopuonjre masani kod manyo ratiro magi mar mondo gitime weche mag internship kendo gibed kata posted ka gin mago e skunde moro madhi chopo kare nyaka sani kwan mar Kenya ratio nyalo bedo ni chal nade weche mag gin weche mag Ramogi ni ng'ama tiere ni jo Kenya ibiro rodil ni ratiro mag jo Kenya oseroch mang'eny to jo Kenya ok ong'eyo ratiro margi nigi sirikal maduong' koyier sirikal moro amora e piny kae en ni kosekawo osuru mosechoko osuru to nyaka oket nitie ratiro mag jopiny ma be nyaka otim ni duty bearers jogo ma kawo osuru nitie jomino ni right bearers ni ratiro mari en ang'o ratiro mar jopiny en ni sirikal nyaka provide ni social function nitie kaka weche mag skul somo
weche mag arita kwe, weche mag thieth, mago gin tije ma sirikal owinjo timo kosechoko osuru e piny ka. To ka nyaka wan gi sirikal mabiro ma en pesa ka gisechoko pesa to pesa gichama chama gi mibadhi. Omiyo ka skul sani ok ti iyudo ripot ni jonyuol okawo nyithindo otere academy. Sani bo piny obago gi osuru omedi, ngima tek, ichuli golo nyathi academy iduoke e skul mag sirikal. Seche minyiso sirikal ni oket polise moro magarita kwe, kaponge polis churi mondo indik obila, indiko watchman, private security nango police onge. Seche ma public transport, seche ma sirikal pok oketo weche mag wuoth maber, chuni mondo ikaw loan inyiew mtoka. Seche miyawo fireji to pi onge pi modho maler, chuni mondo inyiew pi mar plastic inyiew pesa. Seche ma thieth koro sani thieth kethre, chuni mondo odhi e osiptal mag giwegi. When you do that, seche mikawo ting mar sirikal mai pesa ufuku mi pesa kwa sirikal mai ufuku okanyal invest, okanyal rito retirement ni, pesa temata ufuki uwok. Kaka weche mag thieth ni, waseso sirikal ni thieth ma Kenya ka okethre. Giso ni ni problem ok en thieth, problem en mar pesa michulo sa thieth. Koro da miyo gime kane shift ni en sirikal dwani mondo ichok pesa to gichul ni thieth manono. To kibiro ni skase golo pesa na mar